Ana believe ni Trevor oketho chik, ng'ama chielo wacho ana believe ni ok oketho. Koro ng'ama wacho diere. Tiende ni weche gi onego Supreme Court kaw gi mandik nwa ni gross nyaka bed e level mar number 1, 2, 3. Belief ni be iwuok kode kanye tigi kode kanye ekeke ni belief minyalo golgo ng'ate kom. Kawa handle magi mwawuoye nyaka kata abuse of office. En abuse of office ka koto se convicta kose ng'ato parapara na abuse officer. So once the Supreme Court ogoronwa standards ni governor kidwa golo to kokilu achiel ariyo adek titiyo tij nono. Kokit gola itima achiel ariyo adek michope standard ni to kibigolo president kata deputy. Then wow ni mang'eny makoro wayudo gi bro rumo. Nikech ing'eni katigole to dhi kacha to wacho mna ni awa ne uru number 1, 2, 3 jogi okomit. To doke. Tidwoke gi thuon. Okay. Koro sani wa operate kama ok wan clear. So I'm saying the second solution is the Supreme Court nyaka donji mondo omiwa an earth-shaking president must spell kakigolo governor gi conditions gi terms, kakigolo deputy ne, kakigolo president, kakigolo speaker gi their deputies. Ponono ni sani jatend piny Kenya odhi mbele ma ochopo kama koro ok giwinjre gi jalupne ngang'. Ka oweyo